Mana ka adhi e kanisa koni, adhi alalra gi dhano oganda manie kanisa kanyo. To kawuono gima afwenyo, muma ni madhi somo ne jo-Kristo kaluwore gi pesa mwachoko e kanisa sani. To muma ni en ngeche 16 ma wiye malo ndik niya, ngima dhano kod timne. Andika sie wacho niya, chuny dhano nyalo chano gik modwaro timo, to mago duto nie lwet Ruoth Nyasaye. Bas, mae mwa manya kawuono roho okelona, kawuono adhi somo e kanisa mondo okel chuny nyithi kanisa mondo omiwa pesa. Awuok adhi e kanisa. Pasta nitie e ode ka pasta. In ang'eyi gi kuon mang'ich. Tami wuok piyo kidhi e kanisa. Dok iwuok e oda ma kawuono apikni olworo ka mang'eny ni. Welo biro e kanisa. Pasta. Dagi luonga mondo akonyi chiemo. Wadhi e kanisa gik ma jogi jo-Kristo okelonigi. Cham to kata kamano ikowna matin adhi e kanisa. Adonjo e kanisa ka to kanisa mayudo mana kochache mosepang mana gik mondo pasta kare pok obiro ka. To muma ni mang' nasom. Ngeche mana wache ma nyaka asom kawuono to ma to dada mane mopango kanisa kama. Opango gigi marach. Ma nobedo ni i. Ma e kom jadolo bedo gi ka. Ma kom nyathi kanisa. Ma mar pasta. To kata ka jachien moro nopango kombegi. Ang' oromo mana gi ng'ama opango gi e kanisa ka machal kamani. To ere ere mesa? Kawuono ang' nwadhawo gi pasta ka kata mesa onge. An wabed na ka som nyamumba ni arit gigo. Arit gigo ka somo nyamumba ni. Kawuono wachoko pesa ka e kanisa ka, kawuono nyaka wachok pesa. Sadaka kawuono adwa ng'iyo lwet ng'ato ka ng'ato ka chulo, adwa ng'iyo ni to ochulo pesa adi. Ochulo mathin. To ang' nodog gi pesa no kawuono. Mumba ni to kawe ngeche ni kik wiya wil ngeche 16. Wiye malo nondik ni ngima dhano kod timne. Ng'ama timne rach ma ok chol pesa maber e kanisa ka. Eh bas mana puonjra kaka adwa yalo. Ng'ama timne rach ma ok chol pesa e kanisa ka. Imiyo ruhusa dweche 3. Warit pasta e kanisa ka. Adwa penjo ang'o miyo odeko? Ang'ano ochame e ode ka ma kata jaduong' odgi luonge to ok owuo kata koda. Kawuono nyaka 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 wamak kode amen. Be osebiro e kanisa na ne kawuono ne yawa jaduong' wadgi oluonga ka kakadho ne pod abile nya gimoro kanyo chiemo moro ne nyithi kanisa nokona kanyo chiemo mamit mana ka mor kich ai kanisa ng'eny ma kata jadolo wadwa ni luonga ni mondo awuog mondo wadhi e kanisa to ne nya pod abilo nya kuona moro en kata nokasa kamano tata iye ber jaode nosetedo ne ame nyaka nakwong achamie kuona mane nyithi kanisa nokelona kuon mamit mana ka mor kich Yesu okayiengine kan gi Yesu Ruoth okayiengini chalo chalo gi yath. In gi Yesu? An gi Yesu. Kawuono tidwa yiengni. Ok anyal yiengni nikech an gi jawar. Jawar otelo mbele. Omena ni e ika, ah jachien omena. Omena ne nyithi kanisa ema nokelona. Ema nokeloni. Ema nokelona mondo mi acham. En e ika. En e iya ka. Ang' ni yiengni kawuono. Ok anyal yiengni jatich Nyasaye. Idagi kona mabiro chung' ma dalani ka ichano mondo igona kata karibu jaduong' wadwa. Satan Satan we chung' e nyimwa. Satan we chung' e nyimwa jatich Nyasaye wakwong walem. Wakwong walem. Satan oromo kodwa marach. Eh, we wakwong walam Nyasaye. Lam Ruoth. Nyasaye mang'ongo wagoni erokamano Ruoth maratego. Oh. Neno ka adonjo e kanisa ka Ruoth kata kamano ayudo ka nyirombe pok odonjo. Oh. Oh, ayudo ka jatijni osebiro ka Ruoth neno ka iye owang'. Ah. Gol Satan marach mosedonjo e chunyeno. Oh. Iwinjo kogawri gi weche mang'eny Ruoth ni neno ka dalana ka nachamo omena. Koro ma an Ruoth akawo wachno aketo e lweti. Satan marach mondo oaye. Roho maler mondo obed ka. Amen. Yieng'. Jatich Nyasaye, iwena mang'eny. Aweni kata ni tambo iluonga omena, aweni, aweni. Waselamo Nyasaye jachien oduomo kodwa marach. Eh, Kata kamano koro ambe aweni to imede wena. aweni. To kata kamano, Eh. ma wadonjo mana e kanisa kaka kawuono mana kendwa wachiwo tich Nyasaye ji ariyo kende ni. Eh. Kare nyithi nyithi kanisa to ere. Adi ng'e ni nyalo wacho adier. Kata asebudho ka, Eh. nyaka nago, donge winjo ka aluongi dhodi. Awinjo kiluonga dala to kata kamano gimoro nogala kanyo. Kata ni chiemo kamano. Eh. Aba biro kayudo ka nyithi kanisa onge ka. Iyudo ka gionge. Koso pesa moro mane wa, wa isolo cha, koso ma digo chunyi rombe. Goye sime ne dada ng'ane. Eh. Mondo iwinj ane ni to ang'o motimore momiyo sani dhi saa 8 kapok nyithi kanisa odonjo e kanisa. Kawuono be Nyasaye ogwedha gi nyumuwa moro ka wang' nwasomnegi. Ang' nwasomnegi. Ni ngeche 16. Eh. Eh. Erokamano wacho nang'o? Wiye malo ndik niya, Eh. ngima dhano kod timne. Ngima dhano kod timne. Eh. Wiye malo ndik ni ngima dhano kod Ngima timne. dhano kod timne. Erokamano. Mano ang' mana mano e mise ma kawuono ang' mana yaw godo pap. Mondo pesa ang' owuogi. Eh, Nyasaye koyie to telo mondo pesa owuogi. Kamano. E simba ne dada moro ka penjo to kawuono gilewo ne kanisa nang'o. Oh, alo. Dada Bilkista. To ang'o timore ma kawuono kanisa olel mapok oywe kata opang apanga kome mbachala mbachala bubiro. Aya returu wakubiro. Brother. To ma imigo donjo ka ni babu mamu gi niere. Awe awe ka en gi dada Wilkista. Oh, Eh, to bobiro kanisa. eh gibiro. Yaani ging'eny ang'enya kuro mipenjo wach ni gibiro ni. Adong gin ji ariyo, gin gi dada Wilkista. Oyeyo. Dong kada muwa bondiko ni ji makalo ariyo mago joma ng'eny. Mani wuonda ging'eny maloyo ariyo go. Onge wach ang' nwarom kodgi. Na, jo kama, jadolo ogona simu moro ka simu mager ni gisetelo e kanisa to nyithi kanisa onge. Ti watimuru niya, ti wadhiuru adhiya mondo wadhi wawinj gima jodolo go wacho jo kama. Ah, ok watim kamano. Yo ma kaka pesa osesol e kanisa kacha, emomiyo wagudore ka, eh? Mondo mi wawinje kaka pesa wa osetiyo. Kata ka wadhi kamano, to wadhi adhiya uru to wadhi winjo kaka pesa oseti, odhi okonwa, wan be wawinji. Ah, pesa yenye tumetoa hapa ni pesa mingi sana eh? Hii pesa na vile inasemekana ati pesa yenye iko ni kidogo, inafaa tuangalie hii record vizuri. Tu pesa yenye naona nimeandika si ile yenye wanasema wako nayo. Jo kama, an aneno mana ni koro wadhiuru adhiya e kanisa mondo wadhi wawinj wechego gi e kanisa kuno kwachopo. Wadhiuru adhiya. Ah, wadhi uru. Wadhiuru adhiya, Wadhi kawuono uru. wadhi yiero jakeno. Em wadhi yiero kawuono. Gigo te, Wadhi uru. gigo te wadhi loso kwasegik e kanisa. Wadhi Pastor uru. ok kenwa. Chalo, chalo gi yath motie e aora ndalo duto ok ayiengi. Sama wan gi Yesu Ok wayiengini. Oh, sama wan gi Yesu Ruoth Ok wayiengini. Chalo, Chalo gi yath motie e aora. ok wayiengi. Sama wan gi Yesu Ok wayiengini. Sama wan gi Yesu Ruoth Ok wayiengini. Chalo, Chalo gi yath motie e aora. ndalo duto Ok wayiengi. Sama an gi Yesu Ok wayiengini. Sama an gi Yesu Ruoth Ok wayiengini. Chalo, Chalo gi yath motie e aora. ndalo duto Ok wayiengini ba. Kuong'ero kamano. Gima ne wan go gi geno ni mondo mi otimre Nyasaye osetimonwa wuono. Osekelonwa nyirombe wasebedo ka gi jatich Nyasaye wadwa ni. Ochunywa chandra achanda ni ya to kawuono ni jachien mane mobiro e kanisa wa ka. Amen. Mano otamo nyirombe gi biro e kanisa. Kata kamano Nyasaye oselocho nosewinjo lemowa. Omiyo gisebiro. Ma koro aketogi te e bad Nyasaye. Walamo Nyasaye jatich Nyasaye. Lam Ruoth. Lami Nyasaye mang'ongo agoni erokamano Ruoth modak apande polo malo. Apaka. Neno ka nyithindigi obiro ka Jehova Nyasaye gibiro ka mondo mi giwinj wachni. Thuon wang' oleyo. Ulo wabiro wuoyo kodi Jehova Nyasachwa mondo mi waromie kodi. Chunygi to rach Neno ogwedhgi. ka jakwath maber gik mabiro loso ka. Chunygi rach ndi. Yore wa duto te Nyasaye.